Moko kuom jotend sikunde mag primar kod jonyuol kwedo chik mane ogol kod migawo mar somo manyiso ni sikul manitiere kod jopuonjre matin ne 30 matimo penj maduong' mar KPSEA kod kata KPSEA ne dhi timo penj e sikunde mag piny owacho manitiere machiegni kodgi. Giwacho ni tero jopuonjre e lwasi ma ok ging'iyogo nyalo miyo moko kuom jopuonjrego rem e penj. Penj maduong' ma jopuonjrego mag grade 6 e pacho kae ma ong'ere kaka KPSEA chako tarik 28 dwe mar 10 mar higani kaluwore kod lipot ma ogol kod duolo mochune penj e pacho kae, the Kenya National Examination Council kata NEC. Sikunde mopogore opogore dhi nyime kod iko jopuonjre kendo keto gigo madwarore ma otelo ne penjni. Kata kamano e seche ma rito penjni, moko kuom jonyuol kaachiel kod jotend sikunde koro ok mor kod chik mogol kod migawo mar somo, ma bende wacho ne skunde mantie kod jopuonjre matimo penj mathin ne 30 dhi timo penj e skundego mag piny owacho mantie machiegni kodgi. Koro ne wagombo ne mondo sirikal ong'iane wachni nikech samoro skul ok nyal mit namba midwaro to nyithindo bende pod tindo. Koro nyithindogi samoro ka giwuotho e ndara ka gidhi timo penj kamachielo, samoro ngimagi ok nyal bedo kama ber ahinya. Director mar skul mar Rose Hill, Modre County ma Migori Roslyn Awino Missouri, wachni chikni dhi hinyo to ahinya sikundego mag ji giwegi mantie kod kwan jopuonjre matimo penjno mar KPSEA matin e 30. Adier ma Nyasaye nitie sikunde matemo matek mondo obed gi nyithindo to onge. Koro iyudo ka ywak nitie maduong'. Koro ka dipo nitiere majing moro motimore, then NEC onego bed niterwa private school. Ka an private school, otera private school. Ka an public school, tera public ang'owa, public school. Awino wacho ni ket jopuonje mondo koro tim penj e lwasi ma skul mok gisbedo ka gisome nyalo miyo ka jopuonjegi ok tim maber e penj. Ka nyathi wuok dhi kilometers mang'eny kodhi timo penj, dhi ochokgi kamoro achiel e group, nyathini dhi through gimiluongo ni culture shock. Koro gini dhi hinyo nyathi kiyobwongo. Ywak makamae bende koro gol kod Geoffrey Otieno Guto, ma en janyuol ma japuonj mantiere e grade 6. Inyisowa ni nyathini ok dhi timo penj kama nyocha entie osome. Ma dhi kelonwa shida mang'eny kowuotho kodhi kama nok ong'iye nikech ng'iyono en gima ber ka gimoro amora mondo gidhi maber. Komachielo jonyuol kod jopuonje dwaro mondo koro piny owacho omed keto kenge makare mar bedo chenrogo mag somo mar CBC. Jopuonj mokwongo iyudo ka gin jopuonj arie skul to learning errors gin 14. Koro ma tiende ja samoro japuonj achiel ok nyal puonjo gik moko 14 go te. CBC noko okele yo moro maber, noko mi teachers and even the parents mondo ikre maber ne CBC. Magi challenges masani koro dhi mbele gi CBC. Ma if any case nitiere giminyalo time, I think the government onego chip in kendo. Giwadi somo CBC pod nitie kod midhieche mathoth ma onego tieki mondo koro lek ma chenro ni mar somo koro chopie. Onge mar gige somo dwarore kaka laboratory gin mokuom gigo eko ma jopuonj kaachiel kod jonyuol pod ywago. Subjects machalo ka computer, machalo French, machalo German and the foreign languages, but japuonj onge. Koro timo nang'o? Chenrogo mag somo ma oluwore kod tije ma jopuonj dwaro mondo koro gitim ka gitieko sikul ma idendo kaka career pathway bende pok owinjore makare ne moko kuom jopuonj kaachiel kod jonyuol. Our sub-county schools, miluongo ni CDF schools, gin gidhi timo pathways mage. Iyudo kaka janyuol koro nyathi bedo nyisi ni an kora dadhi career pathway kiane mar arts, kiane moko mag talent, koro pod ok wawinje, koro dwani civic education to the public mondo at least jonyuol ong'e. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawadhi mbele mana e weche ma pod otudore kod kaunti ma Migori en ni gavana ma Migori Ochilo Ayako